ka understand weche mag omenda en number achiel nitiere pressure ma too much ma jo Kenya dwa keto on government. Nikech number achiel jo Kenya ong'eyo ni wan gi problem mar revenue collection. Sama wawuoye sani watieko yalo topic mar revenue. Wan gi problem mar revenue whether through corruption or through mismanagement or by design. Obedo kamano. Koro kasama national ema kata jopuonje ok ni ok adwar jopuonje aba japuonj by profession. Kapok adhi weche mag law na japuonj. Tawacho ni kata jopuonj they understand. This sama ne gikelo ng'anyo gini was badly timed. Ne en ng'anyo ma obviously ji tere dhi kono ni ma kokanyo atieko maandamano gik moko tam pesa onge. Then ube kokusieko no dwa ng'anyo. At the same time udwaro mondo medu musara osuru be nudagi ni kik chop kuomu. You see, where ere kuma sirikal dwa yude pesa machulo osuru. To kata increment miwinji wacho ni. Di kel exact increment mar kata national government. Ibiro ni en siling 18 kata 20. Ok en siling moro kata 2,000. It's nothing. En gimo maonge. To gima dwa ni wa analyze. Manyikwara mogo winjo analyze. En manya analyze even for the nation. Ni wan gi 3 categories of people e Kenya ka. Nitie category mana fole. The jobless people. Anan jobless. Anan kakane. To wan gi government employees. To bende wan gi private sector employees. In kama intie ni na private sector employee. Teacheri mwase winjo kudhi ung'anyo. Does it mean you chudo ubernde? Ibro yudo ni kikaw mshahara mari kaka ja government. Nikech kaka ubutiyo for example KBC ng'eny gi gin jo government. Dangi wani misachi michulika. Opogore gi mar KBC to gima ja KBC ni godo en gi permanent and pensionable in mari ni is periodic. Koro ji te nyaka bed contented. Kwadwa ni sirikal okonywa mondo wager nderni, miwa technological development, miwa water development, nyaka our people understand ni wage bill ni malo. To koro ji understand to kato bedo ni sani bende nitiere pek mar ngima, nitiere usuru moko mane omedi ma ing'ado jotije nyaka mago mag piny owacho, to pesa momed gi to onge. As we speak, osuru wang'eyo ni finance bill manyocha dwa medi nyocha pok omedi. And wasani wa operate on finance bill ma 2023. Ok wa operate a finance bill masani. At the same time, okna support government just for the sake of it. I understand gimilo ni governance. Governance oken ini won. Sami misiling 40,000 kamibede county kanyono. Sami yudo 40,000 nyaki ngeni there's another 5,000 equal to you who yudo 40,000. How much is that money overall and general? And what is in revenue collection? Governance nigi pressure